Piny Kenya osingo dhi nyime gi tero oko maua kaka okanga mar tego tudruok makare e bwo riwruok mar ohala mar COMESA e seche ma jokanyo joket mwandu mopogore opogore rado e thurka tielo mar 18 mar romo mar COMESA madhi nyime KICC buore ka. Jatend migao Mutai Kagwe ne opoyo mokalo riwruok mar COMESA kuom dhi nyime gi tego johala matindo tindo kolero ni riwruok mar pinje 21 podi ongirore kaka achiel kuom riwruok mag ohala e Afrika mangima. Romo no geto tego mokalo weche mag ohala e kind Afrika gi Europe motelo ne romo mag jotend pinje chieng' tich ang'wen jumani. The COMESA EU Horticulture Connect is an excellent initiative designed to facilitate direct linkages of our exports to the EU buyers, provide technical knowledge on the alignment of quality standards, and showcase the immense potential of agribusiness within the two areas. And therefore, ladies and gentlemen,